parliament mwango kai en parliament moro ma pukanene history make en parliament ma speaker kocha kwengi speaker mare play politics speaker onego bed ga neutral speaker kende play politics then now the rest be play politics to gimomiyo gine timore parliament en ni parliament marwa masani no chakore na wrong footing legally speaking ineno the ruling mane wetangulo make ni Kenya Kwanza were the majority by law. That was wrong. If speaker was just neutral, Azimio could have been the majority party in parliament. Majority coalition in parliament. But nekech siasa notimore and president no se manyo kako nyiewo jo party moko dio ko decide ni dwa tiyo kode without going to the register of political party and formally finishing the withdrawal process from Azimio coalition. Mane kuma koth nochako gogo parliament. Koro nyaka sani mowueni parliament to dhika lo nyigo onge gimoro mag actually nya yudo kana ni sani nitiere jomose kawo kata pesa kuom jok mo bedo appointed. Tie jomose omoko dio tende okawo pesa moko ni dilu. That is how parliament works. But gima wawacho I respect gima joma notelonwa osetimo makoro wachopo kama wachopo nikech kana mana ng'anyo gi chon ne gionge. But joma notelonwa ema nomiyo koro wanyalo bedo gi opportunity mawambe wanyalo bedo gi freedom to assemble, freedom of speech and everything. But gima wawacho sani niya giunga walwedo mondo watiek gik moko matindo mwaneno mamiyo sirikal ok nyal dhi mbele e yo maber. Ni winjo ka jaod bura Karoli mondo wacho kania ni a sector mar barbar corruption otimene mach. It is true. Let me tell you, inano kera roads moko mane gwenge mag Ramogi, mitimone gi Marami. Idoka kera otimo allocation mar 4 something million. Barabara matinga kalo kama ibathe koni to kawo Maram be ginyiewo ire gwenge cha 30,000 or 60,000 to ikunya tikilio lendara. Engineer kawo 2 weeks oseloso 4 something million. Owuok odhi. Why don't we do allocation of projects based on honesty and what do we say? Integrity. Mondo kataka barabara the cost engineer kataka make profit is worth the work done. But you doka corruption ogonewe e barabara. Corruption ogonewe ginene ogokome ginene education. Corruption ogokome health. Nitie machines manokel Kenya ka health manyaka sani ukti. Taxpayers no chulo pesa. Pes jo Kenya no ti. But machines gi ukti. Then ibiro winjo kinyisi niya nitiere thieth moko manyaka ng'at ja Kenya chak kaune pesa ka dhi ne India kata China kata kanye kidhi thiedhi. Yet gigi inyalo thiedhe Kenya ka kapo nono ni systems wa ne tiyo maber. What we are saying is Joyce, Parliament won't give any faith. Actually, this Parliament won't give hope more. But what we are saying is, what to do, we cannot do it now, but we will do it in the next election. Again, the coming election is the only election I can assure you, Joyce. Negyo Matindo will decide the future of this country in the next election. What I'm saying, Mondo will fix a few things. But I can assure you, in the coming election 2027, wabu woko kaka Matindo, and wabu decide nito Kenya die yomane. But still, I also blame ourselves. Nekechingeo election mokalo, wane Matindo bende wane wa make mistakes election. Wane Matindo mani uondo wane watu wa bodaboda, watu wa mkokoteni, watu wa sijui nini. Kasto wadigi euphoria no, ma waga kura blindly, mo yera jok moko mar incompetent, jok moko ma does not even understand kaka government should be run, ko gen kanyo. Ko sani ko waduogo ni waduogo logi to wan be mane waketogi. But what I'm also thinking amongst the young people, ni sani koro nyaka we also find a way ma we can dialogue. Nikech ingeo demonstrations be kodhi ahinya to samoro kata mana the well intended